Erokamano jawinjo, tich adek wach maduong' wacho ni nengo mar sayo ni joma moko. Nengo mar sayo ni joma moko. Somo ni wuok e buk mar Daniel 9 are 5 nyaka 13. En bende olach jawinjo, akwa ni ikaw thuolo mar somo mumbi mondo iwinj weche mowach kanyo matut. To wang'iyo ni lemo, lemo machalo gi mondikie e Daniel 9 5 nyaka 13 en lemo mamulo chuny Nyasaye kendo omiyo bura bedo ma onge kendo okelo resruok kuom jowasikwa. Ing'e ni nitie weche moko kaka mowach kanyo, kiwacho kendo iwuoyo gi Nyasaye, iwinjo ka wecheni mulo chuny Nyasaye. Jawinjo, agombo mondo ifweny niya, nitie seche moko ka ng'ama ler nie ei oganda moro, to onyalo kelo resruok ni jogo. Kopo ni Nyasaye ne dwa kumogi, to nikech ng'ama ler achiel ni, Nyasaye nyalo timo ng'wono ne ng'ani makel resruok ne joma mokogo. Kendo mano puonjowa ni kare lembwa nyalo kelo resruok kata ne jowasikwa. Kwasomo Daniel, kwasomo Wuok 32, 7 nyaka 14, kane Nyasaye oseikore mar tieko oganda mar jo-Yahudi, lemb Musa noreso wachni jawinjo. Kane Musa owacho ni kare kidwa tiekogi to in ema igologi, kare kata an tim ang'o? Gol nyinga e bug ngima. Jawinjo, Nyasaye nowinjo nowinjo mano motimo ng'wono. Kendo kisomo Ruodhi mokwongo 18, ndalo mane kech dhi tieko piny ngima, lemb Elija nokelo resruok ma koth ochwe mochiero piny. Jawinjo, nitie kare ka ng'ama ler kod kinde ler kod Nyasaye lemo, nitie konyruok mabiro ne kata jogo mane ok owinjo oyud ng'wono ainano. Wayudo kendo ni e kinde ma walemo ni joutewa, osiepewa kod jomamoko, to Nyasaye winjo lembwa kendo onyalo kelo resruok. Jawinjo, ikawo thuolo marom nade mondo ilem ne jomoko, ilem ni joodi, ilem ne jaodi, nyithindi, jonyuolni kod in bende gi jomamoko. Wayudo ni lemo ainani, lemo ma onge ich lit, lemo maparo jomoko, Nyasaye duoko nyalo duoko mapiyo. Jawinjo, en thuolo maber kendo wapuonjore ni kare ber kwalemo ne jomoko nikech mano nyalo kelo resruok. Kinde moko wanyalo lemo to nyalo kawo thuolo malach kapok oduok lembwa. To wanyalo, ma miyo miyo wabedo gi chir ni Nyasaye wiye ok wil gi dwaro mar nyithinde. Kisomo Jakobo 5:16, biro nyisi ni kata obed ni lembwa odeko mok odwoki, to gima duong' ni Nyasaye wiye ok wil gi nyithinde. Pod ibedo mana gi geno. Kwang'iye wachni, Daniel nokawo migawo mar lemo ni jomoko, kata, ja, kata kaka jagach e kind Nyasaye kod ji. Ing'e ni nokawo chenro mar bedo bridge intermediary between joricho kod Nyasaye. Nofwenyo bende kaka gin kod riyo mar dwaro Nyasaye kaluwore kod richo mane gisetimo. Janabi nolemo mondo chang kod ng'wono mondo oyudre. Jawinjo, wachno tut. Kwadok chien kacha, wabro yudo nitie tung' matin notiyo gi thuolo ainano mar mondo ka nosefwenyo ni ji nikod riyo kod Nyasaye, to nokelo chike moko, puonj moko mag dhano mopogore kod mag Muma. Omiyo iyudo ni e sechego nokawo thuolo mar keto ni kar lemo, lemo ne ng'ato ok rach, kata mondo lemni ok rach, lakini nitie weche moko ma ok nyal wachi, ng'ato ok nyal chung' inya dhi ir ng'ato ni ulo ne richone. Ooyo, jawinjo, mano to Muma ok oyie. To Muma ok odagi ni ok nyal lemni, nikech Muma be puonjowa ni ka in gi chandruok kata ituo, luong jodong kanisa mondo olemni. Manyiso ni Muma oyie mondo olemne ng'ato, to Muma odagi ulo ne ng'ato richoni, nikech mano ok chenro mar dhano to mana mar Kristo. E, migawo mane Daniel okawo kelo paro mar Kristo kaka ng'at masayonwa. Kisomo John 17, Johana 17, ibiro gima tich ma Kristo timo e polo kawuono ni. Kata kisomo Jo-Hibrania 4:15 nyisowa ni Kristo ne onge richo, omiyo ne onge kod dwaro mar hulo richo kata chiwo misango mar kwayo ng'wono. Kisomo Jo-Hibrania 7, 26 kod 27. To wayudo ni Kristo nonyisore e yo makende ahinya kod joricho mane inyalo yudo Jo-Korintho mar ariyo 5 nyaka 21. Jawinjo, wayudo niya, Kristo e sechegi e okawo migawo mar sayonwa kaka ng'ano makare mane rembe ochung'nwa mondo owarwa e richo. Omiyo Kristo ema nigi qualification, ema nigi romo kende mar chung' kaka ng'ano manyalo kwayonwa. En e ng'ano mwanyalo dhi ire kendo wang'is richowa to ok dhano wadwa. Jawinjo, mano e pogruok. Omiyo kwatimo gimoro, owinjo wang'e malong'o ni Kristo kende ema wanyalo nyiso richowa to ok dhano. Mano miyowa nengo, miyo wang'eyo nengo mar sayo ni jomamoko kaka Kristo bende sayonwa e, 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 e kama ler mar kama ler. Wang'eyo wachni kwasomo weche mag, mag kor kendo wasomo muma to wayudo wechegi adimba. Jawinjo dahero mondo imed dhi nyime kod somo kwawinjo tiend wechegi matut.